Chunya ogoni Nyasaye erokamano janeno kendo jawinjo mara okinyi ma kawuono ma nyadichiel kendo anwang'ra anwang'o thuolo mondo ayudre e Lolwe TV ka kuom ng'uono kod hera mar Nyasaye. Amor nikech achako anwang'o thuolo ka bang' bang' chokruok maduong' manyocha wan kod Ugenya. Amor ahinya nikech Nyasaye notimo ng'uono mondo warom kodi e piny ma Ugenya. Nyinga Pastor Leonard Omondi mar God of Eternity Church man Dandora Phase 4 itok Kara Supermarket. To ago erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo inwang'ri ka nyadichiel kendo mondo walalre kodi kuom wach manadi mantie. Na ka awacho ni Ugenya nyiso ni onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde, jal kama nyocha watime chokruok mane anyisi ni nyocha nowuok maber no kendo agonu erokamano jogo mane okawo thuologi mondo owinjwa kata kokalo e gine mar social media kata kwa kata mane obiro Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Nyadichiel kendo bang' wuok Ugenya Nyasaye oketo wach moro e chunya mondo awuoye kodu kuom ng'uono kod hera mare mondo iwinj ni Nyasaye wacho ang'o nyadichiel kendo. Yie mondo wasom kodi Muma ma Nyasaye nyocha okale koda kendo Nyasaye owuoyo kod chunya mondo awuoye kodi nikech Nyasaye kadwa mondo okal wach okel wachni to okuongo okalo kuom jatichni to jatichno bende yien mana adier to oro wachno chopo kare. Yie mondo wasom kodi Muma e kitabu mar Mathayo Mathayo auchiel kar ochiko kod apar wacho kama, Mathayo auchiel ochiko gi apar wacho kama, To un onego ulem kama, Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor, lochni obi, kendo dwaroni mondo otimre e piny e piny kaka timre e polo. Aha. Muma machielo wadhi somo e muma mar Tich Joote, Tich Joote apar chakre ochiko Muma wacho kama, Tich Joote apar chakre ochiko Muma wacho kama, Kinyne kane jootego nie kinyne kane jootego nie yo machiegni gi, jo, gi machiegni chopo Jopa, Petro noidho tat ot kar sa auchiel mondo olem. Nodenyo kendo nodwaro chiemo, to kane pod pod ilosone chiemo, ayula wang' notere, mi noneno ka polo oyawore kendo ka gimoro ka gimoro machal gi nanga maduong' iloro piny gi kondene ang'wen, to e iye iye i gino ne nitie kit gik moko duto mangima kaka jamni gi le gi le kod gik mamol gi winy. Dwol moro nowacho niya, Petro, a malo mondo ineg gimoro kuom gigo icham. To Petro nokwer ni, Ngang', Ruoth, nyaka nene pok achamo gima ok ler kata makwero. Eka dwolno nochako ochako owuoyo kode ochako owuoyo kode mar ariyo ni, Gimoro amora ma Nyasaye wacho ni ler, in kik iwach ni gino ok ler. Nyasachwa agoni erokamano kuom ng'wono, kuom hera, kendo kuom nyalo maduong' mimiyo odiechieng' ma kawuono Kigola e piny mar Ugenya kendo ichopa ka, Nyasaye mondo ayudre e Lolwe TV ka, chunya omiyo nyingi duong' kendo chunya oting'i malo. Erokamano kuom jawinjo kod janeno mara misemiyo thuolo mondo owinj wach manadi mine iketo e chunya mondo awuoye kodgi odiochieng' ma kawuono. Nyasaye in jaadiera kendo in jang'wono. Kitiyo koda kaka tung' mari nikech ing'eyo malong'o ni gima an go madami jowa winjo kod janenogi, ting'eyo maler ni onge mak mana ni in ema iseiko wachni, in ema iseiko ng'wononi, in ema iseiko weche maler kendo Roho Maler isemiyo tich mondo ochika kuom weche manadi miwuoye kod jawinjo kod janeno magagi. Ruoth abolra kendo atimra nono ni yi amalo mondo iting'ri malo kuoma mondo abed mana giri tich kitiyo koda mondo nyingi onwang' duong'. Jehova chak kodwa kitiyo kodwa, nyingi bonwang'o duong' e weche duto e hapi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara madiochieng' ma kawuono, chunya mor e nyim Nyasaye kendo chunya nigi ilo ahinya bang' neno weche manadi ma Nyasaye otimona kendo ma Nyasaye ochung'ie koda. Chunya ni kod mor maduong', chunya mor kendo chunya yil e nyim Nyasaye nikech aseneno bad Nyasaye, aseneno ng'wono Nyasaye, aseneno teko Nyasaye, aseneno nyalo Nyasaye, aseneno hera ma Nyasaye ohero kodo joge. Kendo mano miyo chunya medo bedo mamor Kendo chunya medo goni Nyasaye erokamano ahinya kuom wach manade ma Nyasaye oketo e chunya mondo wawuoyo kodi odiechieng' ma kawuono. Chunya mor e nyim Nyasaye ahinya kawuoyo kodi. Kata kamano Erokamano Nyasaye nonyisa mondo awuoye e wach moro mane oketo e chunya mondo wawuoye kodi odiochieng' ma kawuono mondo wawinjre mondo kwadhi kodi to wadhi ka nying Nyasaye nwang'o duong' kendo ka nying Nyasaye nonwang'o loch. Nyasaye nopuonja kendo Nyasaye nonyisa mondo awuo kodi e wachni. Wachni ok owachna awachna yo nopuonja kendo naneno ka Nyasaye ja adiera. Nyasaye nonyisa mondo awuo kodi e wachni to kokwongo onyisa anyisa okwongo okalo koda maneno ni Nyasaye ja adiera koro yako ora mondo ibende anyisi ni en ja adiera. Ruoth noora ni mondo anyisi ni wayie mondo watim dwache. Kono wach madhi wuoyo odiochieng' ma kawuono en timo dwach Nyasaye. Jawinjo kendo janeno mara, nitie dwaro malich ma Nyasaye ni kodo. Muma mar Jeremia 29:11 wacho kama ni Nyasaye non kod chenro maber kod ngimawa. Ochanonwa gik mabeyo, ok ochanwa gik maricho. Kendo odiochieng' ma kawuononi, ka Nyasaye omiya thuolo mondo warom, to wach maduong' ma Ruoth oorago ne en kodi kod chenro maber. Wach ni gimotamo joma owar, gimotamo nyithind Nyasaye, jomotamo ogandawa, kata gima ji mang'eny ok watim ma Nyasaye ok morgo, ni ji kinde duto ok oyie mondo otim dwach Nyasaye. Ng'ato nyalo kalo e wach moro matek, mak mana ni chunye gombo mondo nitie kaka ong'eyo modwa ni otim, to nitie dwach Nyasaye. Wach mane Ruoth otimona ma agombo mondo ashare kodu, kendo Ruoth oora mondo awuo e wachni, nwayie mondo watim dwarone. Nitie dwacha kaka Leonard, to nitie dwachi kaka jawinjo mara, mak mana nitie dwach Nyasaye ma en dwaro mokalo dwacha, to okalo dwachi, to okalo dwaro mar ng'ata ang'ata, okalo dwaro mar Pastor Mary, okalo dwaro mar President mari, okalo dwaro mar jang'adne rieko. Wanyalo bedo kod dwaro marwa, makana nitie dwaro ma Nyasaye nigo ma ka watimo dwache to miyo nyinge duong'. Mano e wach manade ma Ruoth oro odiechieng' ma kawuono mondo walalre kodi, mondo wapimie kodi wach, mondo wawuoye kodi jawinjo kendo janeno mara. Muma mwasomo mokwongo ne en lamo mar Ruoth. Kidhi e muma mar lamo mar Ruoth, Ruoth ne gombo kabisa ni wan kaka nyithinde onego wang'e kaka walame, kendo nomiyowa mfano, nomiyowa guideline, nomiyowa chenro kaka onego bed ni walame. To kiwinjo lamo mar Ruoth to wacho kama, wacho ni ka ulemo to lemuru kama: Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor, nyingi mondo oting' malo. E gimoro amora ma watimo, onego nying Nyasaye nwang' duong'. Owacho ni wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor, nyingi mondo oting' malo. Ka ng'ato oting'o nying Nyasaye malo e chandruok mokale, to ng'ano romo kod Nyasaye. Ka ng'ato oting'o nying Nyasaye e gimitimo, e gimiwacho, sama in e wach matek, gimiwacho, gimitimo, kaka itimori sama inie wach matek, to gino miyo nying Nyasaye ting'o malo, kata nying Nyasaye dok piny. Ma ema wacho ni yowete, ka ulemo, ka en nitie gima udwaro kuoma, to wekuru biro abira kod weche moko ma onge kod tiendgi. Nitie kaka kubiro to waromo kodu. Nitie gima ka utimo to umulo chunya. Nitie gima ka utimo to abi aneno gima utimo to mi gino ema kela. Sa asaya ma ulemo, owacho ni ka ulemo to lemuru kama: Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi duong', nyingi mondo omi luor, nyingi mondo oting' malo, lochni mondo obi. Nyingi mondo oting' malo, nyingi mondo omi luor. Ka ng'ato omiyo nying Nyasaye luor, ng'ato miyo nying Nyasaye luor kod gima otimo. Gima timo miyo nying Nyasaye duong'. Gima timo nyiso ni aluoro Nyasaye kata chayo Nyasaye. Gima wacho nyiso ni amiyo nying Nyasaye luor. Gima timo kod an kod ogandana, gima yiero matimo kod familia na, yiero matimo gi dalawa, yiero matimo kod joma awuothogo, yiero matimono biro miyo nying Nyasaye luor kata biro miyo nying Nyasaye chayo. Gima ng'ato timo, tim ema ka Nyasaye ong'iyo to wacho ni ng'ani oluoro Nyasaye. Ok gima ng'ato owacho, gima ng'ato timo ema ka Nyasaye ong'iyo to wacho ni jalni to oluoro Nyasaye, jalni oting'o nying Nyasaye malo, jalni chunye ni kuom Nyasaye nikech oluoro gima Nyasaye wacho, oluoro gima Nyasaye dwa notim, gima otimo nyiso ni oluoro Nyasaye no. Koro Nyasaye Yesu puonjo jopuonjrene ni kinde duto onego ulem, to ka ulemo kik ulem alema. Sa asaya ma ulemo to lamuru Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor. Mano mokwongo, lochni mondo obi, dwaroni mondo otimre e piny kaka timore e polo. Dwaroni mondo otimre e piny ka kaka otimre e polo malo. Nyingi mondo omi luor. Dwaroni mondo otimre e piny. Nitie dwaro ma Nyasaye nigo ma mawacho ni ka otimre e piny kaka timre e polo. Kara ka ng'ato lemo, ka ng'ato lemo nyiso ni ng'ama olemo ochiwore e lwet Nyasaye. Ng'ama lemo obolre e lwet Nyasaye. Ng'ama lemo Ogeno kuom Nyasaye, emomiyo odhi kuom Nyasaye no. Ng'ama lemo nyaka bed kod yie ni Nyasaye nonyalo kendo gimoro amora modwaro Nyasaye nogo. Koro ok odhi kwayo, ng'ama lemo en ng'ama kwayo ni Ruoth in ema inyalo konya, Ruoth in ema inyalo mako lweta, Ruoth in ema inyalo chung' koda. Koro Nyasaye nopuonjowa ni ka walemo to nyaka wakwong wayie ni en kende ema onyalo. Nyaka wakwong wayie ni en kende e genowa. Mondo wakwong nyaka wakwong wayie ni en kende e tekowa. Nyaka wakwong wayie ni gima ber ma wan go onge en kende ma en gi gima ber. Nyaka wakwong wayie ni rieko moro waongego en kende e riekowa. Nyaka wakwong wayie ng'ama lemo Ng'ama lemo, ng'ama kong'iyo ngimane to wacho ni an to Nyasaye no kende ema dokonya. Ng'ama kong'iyo ngimane to wacho ni an Yesu ni kende e genona. Ng'ama kong'iyo ngimane to wacho ni an Nyasaye no kende ema nyalo chung' koda. Ng'ama kong'iyo ngimane to wacho ni yawa an gima ng'eyo ni Nyasaye kok omako lweta ng'ama dimak lweta onge. Gima ang'eyo ni Nyasaye kok obedo jakora, ng'ama dibed jakora onge. Gima ang'eyo ni Nyasaye kok oyawona yo, ng'ama diyawna yo onge. Ng'ano nyaka wach kama, ni Wuonwa manie polo, pinyruodhi mondo obi. Nyingi mondo omi luor. Dwaroni mondo otimre e piny ka kaka timre e polo. We awach ni jowete ni gima polo no ema golo chik gima itimonwa e piny ka. Koro dwach Nyasaye no otimre e piny ka kaka timre e polo malo. Dwarono otimre e piny ka kaka timre e polo malo. To muma mwasomo machielo adwa mondo ariw kodo karachiel mondo iwinj owacho kama. Ne nitie jatich Nyasaye mane jatich Nyasaye miluongo ni Petero. Petro ne en jachiel kuom jopuonjre. Petro ne en jatend jopuonjre. Petro ne en ng'ama eh, Yesu nomiyo eh, obedo jatend jopuonjre. To kata obedo ni ng'ato war, kata obedo ni ng'ato ng'ato ok owar, kata obedo ng'ato jatich Nyasaye, weche weche mwaromogo, lwenje mwaromogo, chandruok mwakale moko chal. Gima duong' ma Nyasaye dwaro ni kikale chandruok tilo. Gima duong' ma Nyasaye dwaro ni chandruok mikale mondo omi ine teko Nyasaye. Gima polo, gima polo yie, piny bende nyaka yie. Dwaro ni mondo otimre e piny ka kaka timore e polo. Mano e wach ma, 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 ma Nyasaye Yesu puonjo jopuonjre ni ka ulemo to kamano e ka ulem. Ni gima, gima polo wacho ema onego bed ni watimo e piny ka. Koro nitie gima polo biro wacho, to polo biro wacho mana kichiko iti mondo itim dwaro mar polo. Ang'eyo jawinjo kendo janeno mara ni wan kod wechewa mwakale. Ng'ato ang'ato ni kod lwenje magoyo, ng'ato ang'ato ni kod weche morem e ngimane, ng'ato ang'ato ni kod weche manade modwa mondo one Nyasaye. Mak mana ni Muma wacho malong'o niya, ni ka ulemo to nitie kaka onego ulem. Onego uyie sama ulemo ni lemo ok onego bed kaka idwaro to dwach Nyasaye mondo otimore. Odiechieng' ma kawuono, Ruoth oora mondo awuo kodi ni mondo iyie ni dwache otimre e ngimani, mondo iyie ni dwach Nyasaye otimre e odi, mondo iyie ni dwach Nyasaye otimre e familia ni, mondo iyie ni dwach Nyasaye otimre e luong mari, mondo iyie ni dwach Nyasaye otimre e keny mari, mondo iyie ni dwach Nyasaye otimre e dwaro ma e imanyo mari imanyo. Nitie gik mimanyo e ngimani to ok inyal yudo kod tekoni kod rieki ka dwach Nyasaye kotimore. Wasomo Muma, mwasomo machielo, Muma lero malong'o niya, ni odiechieng' moro achiel kech nodonjo ni jatich Nyasaye miluongo ni Petro nowinjo ka en kech to be nowinjo konego olam Nyasaye. Koro mowacho malong'o ni ka ne en machiegni kod piny moro mar Jopa to Petro oidho e wi tado malo mondo oyud kama onyalo betie kende mondo olam Nyasaye. To e kinde mane oidho e wi tado mondo olamno, Muma olero malong'o ni Petro ne en kod ne en kech. Nowinjo ka en kech, dende nool, dende ne dwaro chiemo, nowinjo ka kech moro kaye. Mowacho malong'o ni ka noidho e wi tado malo kanyo nikech ne en kech, to winjo noyudo kiloso ne chiemo. Nosekelo ripot ni kech kayo jatich Nyasaye kendo niloso ne chiemo. Kama nobetie mane orite chiemono, to owacho ni sama iloso na chiemo to aidho e wi tado malo mondo aromie gi Nyasaye. To nikech nool ka noidho to owinjo ka ayula wang' moro tere, nindo moro omake kendo onindo. To sama ne ayula wang' otereno, sama ne nindo moro omakeno, to neno ka dho od polo yawore. Polo lor mondo owuo kod Petro manie chandruok. Polo yawo dho ot mondo onyis Petro wach moro ka Petro to nie chandruok. Polo lor mondo oyaw mondo onyis Petro ka Petro winjo ka en kech. To polo ka lor to mowacho ni Petro kane lemo kamano to ayula wang' otere to neno ka polo yawore to nanga moro maduong' man gi konde ang'wen olor to nanga noting'o gik moko mabeyo mowacho ni nangano noting'o noting'o gik mabeyo noting'o jamni nangano noting'o winy nangano noting'o gik ma mamol gik mabeyo ne en kanyo te to yaka Petro ochako winjo kendo ka polo okelo ripot Wach moro owuok e polo, sama polo oseyano, ripot lor, to nyiso Petro ni Petro kama intieno gik malorogo, yier gimoro achiel mondo ineg mondo icham. To ka nonyise kamano, to Muma wacho maler niya, ni negi a icham, to Petro ochako pingo ni a a, Yesu ing'eyo, polo ing'eyo, ni kata kioronaga wach kamano, to chakruok ne nyuola nyaka rom kama, ok nachiemga achiema bal. Nayiero gima achamo, ang'eyo gima achamo. Yaka kendo polo lor mondo okwer ni Petro, in ema in ga kech. Gigo ko gigo ko or ne ng'ato ang'ata, in ema aoroni gigo. To gima polo osewacho ni ler, in in ng'a mondo iping, in in ng'a mondo itamori. Yier gima kanyo mondo ineg mondo icham. Mano e wach mabiro mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono, jawinjo kendo janeno mara, ni wayie mondo watim dwach Nyasaye. Nyasaye oora mondo anyisi ni onego itim dwaro mare, iwach manadi mikale. Nitie dwach Nyasaye to nitie dwach dhano. Nitie wach ma Nyasaye nyalo loro to nitie wach ma dhano ema nyalo loro. E Muma mwasomo, Petro noseiko joma nyalo tedone. Petro noseiko gima en ema ochamoga. Petro noseikne gima ong'ega mitedonega pile. Yaka polo ne dwa miye gima opogre kod gima ong'eyo kod dwaro ma mare. Petro noseiko ni onego otedne nikech en kech. To nosegolo chik ni olosne chiemo mondo ocham. To chiemo ma Nyasaye polo ne dwa nomiye kod mane odwa chamo nopogore. Abiro mondo anyisi nitie gima polo dwaro mondo omi, nitie gima polo okanoni, en gima ber malich, gima polo oikoni en gima long'o. Nitie gima polo oiko to mak mana nitie gima in ineno. E kinde mang'eny wapogre kod Nyasaye. E kinde mang'eny wawere kod Nyasaye. E kinde mang'eny wagwenyore kod Nyasaye. Nitie gima Nyasaye dwaro, to eka nitie gima wadwaro. E kinde mang'eny lwenje loyowa nikech gima Nyasaye dwaro opogre kod gima wadwaro. E kinde mang'eny gik ma Nyasaye weyowa nikech gima wadwaro kod gima Nyasaye dwaro opogore. E kinde mang'eny families wakethore nikech gik mwadwaro e familia go gi gima Nyasaye dwaro opogore. E kinde mang'eny ohandwa kethore nikech gima wadwaro e ohandwa gi gima Nyasaye dwaro e ohala opogore. E kinde mang'eny gik mang'eny kethore e lwetwa nikech gima wadwaro opogore kod dwach Nyasaye. E kinde mang'eny wadhi wadhi mopogore kod ka Nyasaye dwa ni wadhi. Nyasaye ora mondo awuo kodi jawinjo mara. Bang' neno bad Nyasaye, bang' neno teko Nyasaye, bang' neno loch Nyasaye e piny mar Ugenya kama nyantie, Ruoth nyochako wuoyo koda. Ka nyosudo ka wan kod chokruok, to weche mang'eny nye baga, weche mang'eny nyo ka neno to dhoga moko, weche mang'eny ka janeno to chunya buok, weche mang'eny ka janeno to apenjo Nyasaye ni mano biro timore nadi? Mak mana ni nyo ok ang'eyo yo ma Nyasaye biro birogo mondo ochung' kodo koda. Nyo ok ang'eyo yo ma Nyasaye biro birogo mondo nyinge onwang' kodo duong'. Jowadwa weche mag Nyasaye to onego weni Nyasaye. Ruoth oora mondo awuo kodi ni we dwache ema mondo otimre e ngimawa. Watim gima odwaro, wawe timo gik ma en modwaro. Nitie kaka nyalo dwaro kaka dhano, to wechena mopogre, dwacho opogre gi dwach Nyasaye. Ok abi dhi maber, ok abi dhi mabor, ok abi neno ng'wono Nyasaye. Dwach dhano en chunyo dhano, to ringruok mwadakie ni nikod dwaro ma ok long'o gi dwaro ma Nyasaye dwaro. Petro ma jatich Nyasaye nopingre gi Nyasaye. Kata in inyalo pingri gi Nyasaye, kata in inyalo bedo kod dwaro mari ma ok en dwach Nyasaye, inyalo bedo kod ng'eyo mari ma ok en ng'eyo mar Nyasaye, inyalo bedo kod kaka ipango ma ok en pango mar Nyasaye. Muma moro wacho e ngeche 16:3 ni chenro dwa duto gik mwachano timo waketo e lwet Nyasaye. Gik mwachano timo chenro mar dhano to ng'ama miyo gik mwachano timo wuok kare en mana Nyasaye no kende. Koro gima ng'ato dwa timo mondo owuog maber wuok mana maber ka ni e lwet Nyasaye. Petro ne dwa mondo ochiem. Petro nowinjo ka en kech. Petro ne dwaro gima ne nyalo yie iye mondo otiek kodo kech, mak mana ni gima nodwaro mondo ocham kod gima Nyasaye ne dwa mondo ocham nopogore. Kendo nochako pingre gi Nyasaye. Nochuno mondo Nyasaye olor mondo okwere. Ruoth ora kawuono mondo anyisi, nitie gik mabeyo midwaro, to nitie dwach Nyasaye. Gimidwaro gi dwach Nyasaye opogore. Yie mondo ilam Nyasaye, yie mondo ichiwri e lwet Nyasaye, yie mondo indulri e lwet Nyasaye, yie mondo ibolri abola e lwet Nyasaye mondo dwache otimore, mondo gima odwaro kata kichano gimo, wek weyo ni tek, wek dhi gi tekoni, wek dhi kod ng'eyoni, wek dhi kod dwachi, dwach Nyasaye mondo otimore. Mano e wach ma Ruoth oro odiechieng' ma kawuono. Nanyis jawinjo mara ni mondo idhi maber, mondo kothi odhi maber, mondo ohandi odhi maber, mondo gik michano timo odhi maber. Yie mondo dwach Nyasaye otimre e ngimani. Yie mondo dwach Nyasaye otimre e luongni. Yie mondo dwach Nyasaye otimre e familiani. Dwach Nyasaye katimore to nying Nyasaye nwang'o duong', to ng'ama itimo neno mor. Dwach Nyasaye katimore to nying Nyasaye iting'o malo, to ng'ama itimo neno mor. To ka dwachi ema timore to onge mor mibiro bedogo, to Nyasaye be onge kod gima nyinge be kidh malo nikech tekoni ema timore. Kendo anyisi ni sama, sama, sama tekoni ema timore, sama ng'eyoni ema timore, to wichkuot ng'eny. Gik matimore mako dhogi nikech ang'o? Dwachi ema timore. Ruoth oora mondo anyisi jawinjo kendo janeno mara modiochieng' ma kawuono ni yie mondo iwe i ngimani dwach Nyasaye otimore, i familia ni dwach, dwach Nyasaye otimore, e kend mari Ruoth dwa none ka dwach Nyasaye timore. E kinde mang'eny ji osetemo mondo orwak gik ma ginyalo timo mondo chwogi ohergi, kata mondgi ohergi, kata nyithindgi ohergi, kata jonyuolgi ohergi. Ji osetemo timo tactics mopogore, mak mana ni moko beyo to moko recho. Marechogo biro miyo nying jachien duong' to ok bi miyi kwe. Mak mana ni gimitimo maber, iwe ni dwach Nyasaye otimore. Ndiyo ineno wichkuot, to iyie ni wichkuot kanyo, dwach Nyasaye otimore. Ndiyo ineno ikalo e lwenje, to iyie ni e lweny kanyo, dwach Nyasaye otimore. Ndiyo mang'eny osekalo weche mang'eny ka ginie keny margi, ma gisetimo yiero ma ok long'o, jomoko osetimo yiero ma ok kare. E kinde ma wantie ni, inwang'ori ka in dhako namba ariyo kata namba adek, kendo ji oseng'isi ni gimomiyo ichandori en nikech eh, ne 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 itedo ne chwor ng'ato. Abiro mondo awachni ka jowetena ni mano nyalo timore, to bedo ni itedo ne chwor ng'ato kong'iso ni koro onego ichandori. Nyasaye nyalo bedo Nyasaye kata ka in ichwor ng'ato. Nyasaye nyalo bedo Nyasaye kata kodoko ni ok in dhako namba achiel. Ok a encourage mondo ng'ato ke jo ji otim chode. Maka ni wach ma wacho ni kopo ni nwang'ori kama intieno to pod Nyasaye nyalo bedo Nyasaye. Ji mang'eny osedonjo e paro maggi ma ji osepenjo ji, ma ji osepuonjo weche ma ok gin weche Nyasaye, ma ji oseketho familia gi nikech ang'o? Weche ma dhano osewinjo oseketho pach ji. Mak mana ni yie mondo dwach Nyasaye otimore. Kata kodoko ni nwang'ri kama ok ber, to wawa dwach Nyasaye otimore kama inwang'rieno. Nyasaye nong'eyo kane idonjo kanyo, kata ka en makosa, Nyasaye en Nyasaye ma biro konyi kama intieno. Jawinjo kendo janeno mara, obed ni en wach manadi minwang'ori, obed ni bura chal kama oseloyi, Nyasaye ora mondo awachni ni yie mondo idong' adong'a kichomo wang'i kuome iwacho ni dwache otimore. Ka dwach Nyasaye timore to kata ang'o marich machal nade ibiro ne ka Nyasaye biro nikech dwach Nyasaye timore. Nyasaye dwa ni mondo one ka dwache timore. E kinde mang'eny ji osedok e pachgi. E kinde mang'eny ji oseng'ado bura kaka gin ema gidwaro. To abiro mondo awachni ni Nyasaye gombo mondo one ka dwache timore. Sama dwach Nyasaye timore to gima itimo biro miyi kwe. Sama dwach Nyasaye timore to gima itimo biro miyi chung' motegno. Sama dwach Nyasaye timore to gima itimo biro miyi ibed jaloch e weche te. Ka ng'ato oweyo dwach Nyasaye otimore, kata kodoko nolewo, e kinde mang'eny ji ringoga ka ji paro ni orito ahinya. Aa, Sara norango to nwang'o no apana. Ok en Ibrahim ema nodwaro mondo okend Hagar. Aa, Sara ema orango to nwang'o no apana. Kata kodoko ni Nyasaye nonyisowa ni warit, to ok ne ok wa ok en kamano. Nyasaye mobiro kod rieko na Abraham nokawo Hagar kendo mano nokelo shida. Abiro mondo anyisi ni wach manade mikale kata obed matek matek machal nade, Nyasaye dwa ni mondo one ka dwache timore. Kane Petro osefwenyo, kane Petro osefwenyo ni dwach Nyasaye ma nyaka timore, Petro nokwa ng'wono, Petro nodok kuom Nyasaye, Petro nowacho ni afwenyo ni Nyasaye kara jang'wono, Nyasaye nyalo dwach Nyasaye kod dwache opogore. Ka dwache ma kawuono ibiro fwenyo ni dwachi kod dwach Nyasaye opogore, ibiro fwenyo ni ng'eyoni gi ng'eyo mar Nyasaye opogore, to kinde duto ibiro yie mondo dwach Nyasaye otimore. Kane Petro winjo, notimo gima Nyasaye ne dwaro, nikech e polo nonyise gima ni timo dwach Nyasaye otimre e piny, ni kaka timre e piny ka e kaka otimre e polo. Nyasaye dwaro ni kaka polo golo chik ni mondo otimore e kaka nyaka watim. Kane Petro ofwenyo, nodhi odhi ok otim dwach Nyasaye, notimo dwach Nyasaye nikech e polo nosieme. Kawuono polo ora mondo anyisi jawinjo kendo janeno, nodwa mondo itim dwache, odwa mondo irit kuome, odwa mondo ilame, odwa mondo tekreni odong' kuome kende mondo nyinge onwang' duong'. Adwa mondo alam kodi kama intie, jawinjo kendo janeno mara, mondo nying Nyasaye nonwang' duong', mondo nying Nyasaye nonwang' loch. E wach manadi mikale, e wach manadi ma mayi kwe, e wach manadi ma mayi kwe, obed dalani, obed nyithindi, obed ohandi, obed kama luong mari. Adwa mondo anyisi ni Nyasaye ora mondo anyisi ni dwache odwa mondo otimore. Nyasaye ora mondo anyisi ni odwa ni dwache mondo otimore. Ka dwache timore, tidhi bedo jaloyo. Ka dwache timore, idhi bedo kod loch, idhi bedo kod gik mabeyo midhi neno. Ka dwach Nyasaye timore, gaga chongi kama intie, maka maka TV ni no, kula kula wi kama intie, manyiso ni weri e lwet Nyasaye, ni koro wach manade mikale, koro teko ok nu kuomi, koro rieko ok nu kuomi, koro ng'eyo ok nu kuomi, ijwang'ri e lwet Nyasaye, mondo ine tekone, ine nyalone, ine lochne makende. Nyaneno Nyasaye no e piny mar Ugenya kotimo gik malich, kendo kata kawuono kalamo kodi, to adwaro ni mondo anyisi ni kijwang'ri e lwet Nyasaye, kiweyo ni Nyasaye mondo dwache otimore, tibiro neno sani ka dwache notimore. Nyasaye mantie mok lokre mok lo. Asechiwra e lweti sani ni Nyasaye achiwo jawinjo kendo janeno mara e lweti. Ni Ruoth ma jamak bad ji, iwuoyona kode ne nyiso ni anyis janeno kendo jawinjo mara ni dwachi ema mondo otimore. Giwe dwachi otimore e piny ka kaka polo dwaro ni dwachi mondo otimore. Nyasaye makgi mondo gibolre e lweti, yawnigi yore mondo gine tekoni. Nyasaye kaka nyo ichung' koda, an janeno mari ni in ichung' kod joma obolore e lweti, in ichung' kod joma oweni lweny, in ichung' kod joma joma owere owere e lweti, ni in minyalo mako lwetgi. Nyasaye mak lwete jal mogo chonge piny, mak lwet jal ma mokulo wiyeno, mak lwet jal momako TV mondo one tekoni gi nyaloni, mondo one lochni makende, komake kendo ume, kochung' kode Nyasaye mantie, Nyasaye ma jakedo, Nyasaye ma jalweny. Lweny ma gikaleno Nyasaye, gimomiyo giringo kacha ga kacha en ni gikia kama gichakie. Nyasaye yaw chunygi, Nyasaye we ket wachni e chunygi sani, ket wachni makelo ngima, kel wachni makelo kwe, migi rieko, migi ng'wono mar rito kuomi, mondo gine nyaloni, gine tekoni, gine lochni, gine gine adierani e lweny manadi ma gikale. Giseneno wichkuot, gisenachaya, gisenajara Nyasaye, to Nyasaye mantie manyalo mako lwet ng'ato, Nyasaye mantie manyalo madwa ni dwache otimore, dwachi mondo otimore Nyasaye. Kinyisogi sani ni lweny ok en margi, lweny mari, yie mondo ichung' kodgi kod loch, yie mondo ichung' gi kod ng'wono. Nyasaye achiwo pinywa mar Kenya e lweti e kinde machal kama. Nyasaye achiwo raiswa Uhuru Muigai Kenyatta e lweti, achiwo Raila Amolo Odinga e lweti, achiwo William Samoei Ruto e lweti, kod timbe duto mochung' e kinde mag siasa ni. Nyasaye mi Kenya kwe, mi Kenya loch. We dwachi otimre e piny mar Kenya, we dwachi otimre e kampen maggi, we dwachi otimre Nyasaye. Isero ombulu ma gisero mondo nyingi onwang' duong'. Par Lolwe TV gi jotichne te. Nyasaye we dwachi otimre e Lolwe TV ka. Kimedo chung' kod TV station ni, TV ni osebedo konyruok ne ngimawa. TV ni osebedo choko ne luong mane iluongowago. Nyasaye par jotich duto, par TV ni duto mondo jotich duto kimigi kwe kod loch mondo nyingi onwang' duong'. Ting' Lolwe TV ni malo. Nyasaye mano dwachi ni TV to Lolwe TV ni mondo odhi malo. Gima pok waotim maber midwaro mondo otimre ka, Nyasaye dwachi mondo otimre kata e Lolwe TV ka mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech ija adiera kendo ija ng'wono. Kech jawinjo kod janeno maga duto ka giwuok e chonggi, we nyingi onwang' duong' kod loch weche duto e ha piny Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chuny ogon Nyasaye erokamano kuom ng'wono maduong' manwang'o mondo warom kodi nyadichiel kendo. Kendo agon Nyasaye erokamano ahinya ka achako ago erokamano jok manyocha nochung' koda. Joma nyocha nomako lwete, joma nyocha nolamona kwatero chor Ugenya, nowar ji mang'eny, Nyasaye omed timo ng'uono. Erokamano, akwayo ni ka in kod wach moro midwa ni walalre kodi, namba na en 0722 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Namba no ni bo screen ka, kawa kawa namba na gona sim mondo walalre kodi kendo walam kodi iwach manade mikale migombo ni dwach Nyasaye mondo otimore, nying Nyasaye bo nwang'o duong'. Ka ok kamano to waromuru wik manyien chieng' tich ariyo. Shalom, shalom, shalom. Limo ya uendora, mabali limo.